weche mag telo mag loch mar kor gwenge. Machiegni ka wadachako mana sani odiochieng' ma kawuono counties mopogore opogore bedo kacha kod romo kendo gida bedo kacha ka girango higni 10 mano mar bedo wacho ni arene telo mag loch gwenge ne chakre adachako kodi Walter ibedo kacha telo mokwongo mar telo mar county ma Siaya kendo nyalo mana konowa higni 10 giduto isebedo kacha ka iwuotho yo machalo nade gi telo mar county mano midonyo nyaka e kuku mar telo mano mantiere kacha county ma Siaya mane telo mar ariyo kaeto sani e sirkal ni madhi bedo kacha machielo chak bende intiere kacha kaka apisa maduong' ma ochung' ne weche gi mago mag pi kod ler mar alwora telo higni 10 osebedo yo machalo nade kisenene kaka jalos chike e county assembly ma Siaya kaachiel kod bedo e sirkal mar county kod sani tich ne jopiny osebedo yo machalo nade. Erokamano, ana kaka iwacho kane sirkal mar loch mar kor gwenge obiro higa mar 2013 ne ayudo thuolo mar gwel kokalo kuom party marwa mar ODM madhi abede od bura ma Siaya kaka jalno mochung' ne rowere ne gimiluongo ne youth representative mwabedo kanyo higni 5 bang' mano wadhi e yiero 2017 mayudo thuolo mar tiyo ofis mar governor kaka jalno miluongo ni chief of staff otelo ne weche mag chenro ofis governor koa kanyo tayudo thuolo mar bedo chief officer sirikal mar county government department miluongo ni lands ochung' ne weche lo weche chenro mag kuondewa mag towns kaachiel gi weche mag physical planning gi nyaka weche mag ute koro gi kinde masani tachung' ne weche mag pi galwora kaachiel gi weche mag lokruok mag galwora miluongo ni climate change. Anyalo wacho ni kuom higni 10 mosekalo waseneno lokruok maduong' sana e yore mag dongruok mar kor gwengewa. Achiel kuom ber ma nobetie e wach mar devolution kata telo mar kor gweng en ni teko mane nitie sirikal mamalo mane kok obedo ni okun e dhok achiel gi sirikal mamalo to unyalo bedo samoro ni kizungu wacho no bedo discriminated iketo ukando sana kuom weche mag pesa mabiro mag dongruok. Waneno ka nyaka ne sirikal mar lokruok mar kor gweng bedi nitie resources mabiro mwandu biro ne county ka county kako winjre kaluwore gi formula moketi mano nyiso ni development osebedo ka koro dibed ne marom kuonde mopogre kopogre kaka ne nitie chon. Kibiro kaka county ma Siaya nitie okenge mang'eny mwaseneno ka lokruok obetie kago wanga kane pok oromo 2013 kane devolution pok ochakre king'iyo mokwongo weche mag somo miluongo ni ECD nikech kwang'iyo weche mag devolution to nyaka wang'i e katiba marwa nitie gimiluongo ni fourth schedule molero tijego ma sirikal mar kor gweng timo gi mopogre gi ma national government timo. Achiel kuom tije manomi sirikal mar kor gweng en ng'iyo somo mar jorowere matindo nursery to chien kucha nursery ne en gimoro ma ok nomi okang' mambele ahinya e weche mag dongruok. Kawuono kibiro Siaya program mar ECD early childhood development en gimomiyo okang' mambele kendo kiwuotho kamoro amora oseger ECDs mohingo 100 magin modern blocks mangiso ni nyithiwa matindo sani nigi lwasi maber maginyalo some maginyalo tuge mondo migi thuolo maber mar bedo jogo modongo maber nikech ki invest kuom ng'ato kapod tin to bendo bedo gi thuolo mar development makare mare. So wan gi okang' ma waseneno kuom higni 10 go to kendo kibiro kata sirikal masani governor marwa governor James Orengo kotelo ne sirikal mare miluongo ni nyalore kano timo campaign noketo manifesto kendo noketo points ge 9 kano chako gi weche mag food security chiemo kaka dhano chiemo weche mag ngima mar dhano weche mag pi weche mag yore weche mag mwandu mag kor gweng weche mag tich nikech koso tich en shida maduong' to magi noketo manifesto ni kong'iyo ni higni 10 chalo nade mondo gik motimo sani obed ni gero manosetimre chien ka. So kwang'iyo education sector nitie okang' maduong' mosetimre kaka wacho no in terms of keto kuonde ma jowa nyalo some kidhi korka weche mag health weche mag thieth chien kucha kane devolution onge samoro ne yudo ni nitie kata mana dispensary moro achiel kende gweng to imagine ya mabor mondo chopie dispensary no samoro ne onge jolony kanyo yath samoro yudo ka onge. Sani kidhi e kor gwengewa kaka Siaya tek kabisa mondo yud gweng ma dispensary onge
to dispensary mantiere go gin gi yath e igi to gin gi jolony kendo jothieth to kapo ni en tuo madibed notegno mok nyal lose dispensary to nitie health facilities e wards wa kuondego mabende osekete yore mag thieth makare to kia kanyo bedo ni marino koro tek tinyalo teri Bondo kidhi kaka Siaya wan gi Mbira wan gi Ugunja wan gi Madiany mago sub county hospitals moseger kendo ma osekete gigo mag thieth makare mopogre kaka ne gintiere chon kidhi e weche mag pur agriculture chien kucha samoro ne onge chokruok maber kendo mpangilio maber mag konyo jowa ma jopur kolure gi sirikal mar kor gweng kamoro kaka Siaya ka chako bai gik matimre sani iyudo ni sani nyaka nye governor masani donji kokalo kuom gimiluongo ni agriculture mobedo mechanized pur mokete gigo manyasani kotiyo gi mashinde masani e pur manyewaeni heka 234,000 acres pur kendo sani koro jikeyo jogo mobedo supported kora nyalo wacho ni over the last 10 years osebedo ka iketo program makare mondo chiemo bede wi mesa mag ji to samoro dok chien bete nikech kuma nwae ni bor wachalo jok mane nie bur moro maduong kabisa to bur ka intie koro kata kiole pito to pong mos nyalo bedo ni pok wachopo e wilo kumonego wabedie but an gi pacha kaka nene en nitiere okang malongo mosego ma wanyalo medo gero kwa dhi mbele okange mopogre opogre. Erokamano ahinya mana mapiyo kapok abiro ira Kevin Osido kendo